Pak Ruth Nyikwara Mogiro kamana nyamko ketera Mugi TV kaune wang sae chenro marwa mara ngich welo maika mwangise weche mosebedo katimore pacho kaendi bang'e sadek twabro go mbaka gi wendo wa kaendi milo ni Judith Oluoch jatend migao mar chenro mag jopiny Kisumo gimomiyo wadhigo kode mbaka sadek e buch jopiny ni to gisetimo ang'o ne ula machando ji e dala ma Kisumo to kata sani be warito Davji Atel en jagoro maduong' e KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union gimomiyo gichungo ng'anyo margi mar lakteche wabro penjo gini tang'o miyo gichungo ng'anyo ni bang' ndalo 56 giyude ang'o to gidhi dok tich karang'o mane mbaka mwadhigo bang' daka matin wantiere kaendi gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala mane jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nobija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien ma wan go. Lakteche bore uruok KMPDU chungo ng'anyo margi mosekawo ndalo 56 bang' keto winjruok gi sirikal. All schools will be opened on Monday next week. Sirikal olando ni sikunde iyawo wuok tich bang' deko kaluwore gi midhiero mar oula. To bende sikunde oikore. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities. Jopiny pod chiwo sigand midhiero magikale kuonde jot makojolo magibuore sani bang' oula daro gi e miechgi. Wabro lero ni wachni matut lakini gisani ni gikone to ng'anyo mar lakteche mosekawo ndalo 56 orumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Maendi bang' sirikand counties migao mar thieth kod riwruok mar lakteche KMPDU goyo sei e winjruok magichano chwale doho mar Labour. Gichopo e winjruok no e dwaro 18 kaachiel mar lakteche mag jopuonjre miluongo ni interns to girito ng'eto mar doho mar Labour e kaunti ma Eldoret mondo ka gichiw ng'eto bang' ndalo 60. Maendi mbaka mobrogo kodi bang'e kendo Davji Atela bende warito kako chopo kaendi to brogo kode mbaka winja ni tang'o magiyudo tang'o magiweyo to gidok e tich karang'o to midhiero mar dhi e ng'anyo ni osechando gi marom nade mane mbaka modhigo bang'e lakini sani wadhi ne weche mag oula ni jodak ma Mathare ma piyo oula ne oriembe utegi ywak ewi midhiero ma okwakogi e kuonde jot ma kojolo ma sani gintiere. Gikwayo sirikal mondo ne kaka nyalo chopo singo mar konyogi ka bende gin kod luoro mag gamo tuoche kindeni. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo ler mar wachni. Mae kama oganda mane piyo ulo daro koro ojotie e kadak Mathare. Nyithindo matindo mana kaka ji madongo okel kanyakla kod midhiero mar koth mapek kendo koro Huruma Sports Complex kae en achiel kuom kuonde jot e kar dagni. E kambini tich medo mana bedo matek ne joma mine kaachiel gi nyithindgi kaluoro mar gamo tuoche bende miyo chunygi goyo kibikibi kaluore kod dhugruok manie kae. Sida mwapitia piny ng'ich koth bende chwe makibugro tieno tiyudo ka matres olowo ma matres en pililo. Alafu dhano be wan gi joma ng'eny tie nyaka joma nigi nyithindo malahia bende layo timo ang'o koro yudo ka arufu be nitie mopogore opogore kae waneno ni ng'ato nyalo gamo tuo ma okia kendo kata kumowuokie. Kata dak mwadak kae ok wadak maber. Wasandre gi nyithindo kata jok moko onge gi matres ntiere kata maonge gik ma giumrego. Wan kaka mon kata kaka waluokre gi nyithindo. Ngima maie kato tek. Nikech kwanza gotieno iye kae chwer kuondegi. Neno malo kuondegi. Chwer. Betty Maigo en achiel kuom mine mane midhiero ojuko kendo mine kaka en to koro winjo matek miwuoro kaluwore kod dwaro margi moyiedhi. Usafi siwezi sema iko vizuri sana sababu choo ndio tumeletewa na hizo choo tunashare watu wote hapa kwa hii wani niseme tu hapa ground wote tunashare hizo choo mbili. Sasa unaweza enda upate choo labda ni chafu. Na sasa hii hali tuko sisi tunafaa tukuwe na mazingira safi. Choo ikuwe safi lakini sasa inabidi tu uende choo ni chafu. Mahali ya kuoga tunashare. Maigo ma en min nyithindo 4 ywak ni piyo ulano na oweyo malit mokalo kaka ochung' podi otame ka otemo dhach kaka nedo timo ne bed ni en yode. Hapa kwa hema tuko karibu watu 100. Sisi wajawazito wa mama wenye wako na watoto wenye hawana sisi wote tuko hapa.
Sasa wakati wa kulala tunafinyana, hatuna nafasi, inabidi tu excuse mwingine pia apate at least mahali ya kulala. Tunataka serikali tusaidie at least tutoke kwa hizi hema tuende, sababu saa hii hata mimi nikisema sasa imenipata saa hii sina mahali ya kuenda na mtoto. E kambi ma Huruma Sports Complex ka ni kod hema ang'wen ma adundo kamoro ting'o ji mohewo 70 gi nyithindo matindo bende. Ute losruok bende gin 2 ma ok odewo kwan oganda kae mohewo 400 kochopo gotieno. Chiemo nitiere ni mana kata kumipiele maonge kumwaluokre onge. Choche moko aneno ka kor kata an kor kodonjo sani, lakini chakre modonj kata kumwakonyre ne en shida. Kalure kod riwruok mar Red Cross, koth mapek ni oseweyo oganda jo Kenya kolal ahinya to e bombe madito mathurka. Kenya Red Cross yango ni e boma ma Nairobi miere ma ok tin 14,000 oula osemonjo ka kembe maromo 37 oseketi mag reso ji. Oulano odaro familia ma ok tin 3,944. Giko dira mokalo jatend piny William Ruto ne timo limbe e dho aora ma Mathare kama ne pio ywaye ji ma onego maromo 14. Ruto ne osingo ni piny owacho mare biro chiwo kony mar omenda ne oganda mane oyudo lal. Pok waneno pesa modonjo yote nyaka ne wachak bira, nonge gimoro amora yote maseneno kubiro. Mana kube mana neno mapi. Gimatrese benyo waneno keto nyo wachno mag skul gin kendo madok. Pesa ok dang'e en pesa din keching'e poko chimwa gi wach bo wachno ni miwa pesa din. E chuny midhiero maket kod ma chutho nyithindo matindo ka achiel kod mine ema winjo mapek mokalo. Ka penjo maduong' en ni to ere kaka piny owacho ka achiel kod jokanyo nyalo tiyo e tich achiel mar tieko midhiero machal goma. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Kwa kani jatend piny William Ruto lando ni sikunde idhi yaw chieng' wuok tich tarik 13 dweni. Maendi biro bang' jokor chal mar kor lwasi wacho ni koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka osechako dok chien. Ruto bende okoni sikunde manyocha mwandugi okethore nikech pi oula ibiro miyo omenda mar loso gi gik mokethore go kokalo e gucho omenda mag dongruok kuonde chung' od bura miluongo ni NGCDF. Parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week. Riwruok mar Azimio kone piny owacho mondo chwal maromo 100,000 ne familia ka familia moyudo midhiero mag oula. Kane giloso kod ute fuambo kotelo negi kod jatend Wiper men Kalonzo Musyoka, jotelo go chayo sirikal kuom singo mana siling 10,000 kende ne familia ma okalo tek kotenore kod midhiero mag oula. Wabro kelo mbakano bang' dakika moko matin, wabro nyisi gima ne jo Azimio wacho mondo wang'e gima dhi mbele kanyo. Ende wach mar oula giwacho ni familia ka familia onego bed ni miyo siling 100,000 mok siling 10,000 ma sirikal osebedo ka singo negi. Maendi biro seche makoro sikul bende yawo tich abich wuok tich mabiro, to be giwacho ni pod giikore mar jawo sikunde go nikech familia ka familia miyo pesa matin, to pok be ondo chan ni familia no pesa no idhi chak migi karang'o, tidhi migi pesa no kanye, to idwaro ni mondo gidar mondo gidhi kama chal nade. Mane gima ne jo Azimio wacho kawuono. Abro kelo nu wachno e yo maler bang' dakika moko matin. Kwa dhi mbele ni migawo mar thieth osechako timo limbe kuonde ma ji moyudo midhiero mar oula jote mar puonjo ji e wi landruok mar tuoche ma ikelo gi pi mochido. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni manotimo limbe ne ji ma pi ne odare miergi Mathare okoni oula ma ikelo kod koth mapek ma pod chwe pacho kaendi nyalo nyayo tuoche mopogore opogore, kendo winjo ji orit ler mondo kik giyud midhiero. Okwayo ji modak e kuonde ma oula muomo mondo obed machiegni gi nyamrerwa matiyo kod piny owacho mondo mi chiwnegi kony mapiyo poni gifwenyo tuo mora mora. And we have spoken to the people. We have really emphasized on
clean water, we have emphasized on washing of hands, as basic as washing of hands, and especially here where I have seen tens of children. Very many children are in this camp, and we have equally emphasized on immunization of the same, because we need to have the children keep to their immunization schedules so that after this we do not have some having diseases like polio. Maybe most of them are below 5 years, so they are around that age where they need to keep to their immunization schedules. Kwa sehemu ya water safety, sisi kama county government tumeweka our teams ready and we have enhanced our water surveillance activities. Tunataka kuhakikisha kuwa maji yote watu wetu wanakunywa ni maji safi, yamepimwa, na tunataka kushukuru even PS Kenya kwa ile water guard wametupea na zile vitu zote za kusafisha maji, kuhakikisha maji yetu yako salama. But kama serikali ya county na serikali ya kitaifa, we have enhanced our water surveillance activities. Tunataka kuhakikisha kuwa maji iko Nairobi iko safi kwa sasa, na tutahakikisha kureport in case kuna challenge yoyote. Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lilan okumo chenro duto mag kunyo kuoyo e kar chung' od bura ma Karachuonyo mar geng'o masiche manyalo muoch kuondego e kinde ma koth chue. Gwenge mag Karachuonyo ema oulo osekele chandruok maduong' ka opim kod gwenge mamoko ma Homa Bay. Ali Abich miyo ler mar wachni. Kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe gi oula mapek, komiti ma ochung'ne rango midhiero mabiro apoya e kaunti ma Homa Bay koro golo chik makumo chenro mar kunyo kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e gwenge ma opogore kar chung' bura ma Karachuonyo, ma en kama sani koro oula osebedo ka chande jopiny. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan okoni kuonde te ma kunyo kuoyo alworano sani chal mar giricho, kendo lo nyalo sienjore makel masira ne jogo ma osebedo ka kunyo kuoyo, ka okoni obila obedo akicha mar neno ni chikno oluw. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities. Those areas are very loose now. They are prone to collapse. Sand harvesting has been a big problem. We spoke with the community here under the tree, and they passed a resolution that they will all be concerned and take steps to ensure that nobody destroys our road. Lilan ne olose skul primar Mosodo, masani en kara jot mag familia maromo 580, bang' kane oula odaro gi e miechgi, kama ne oyange ni ji madirom 30,000 pio oula osekelonegi hinyruok e yore ma opogore, ka skunde 158 e kaunti ni bende pio oula osedonje. We have already established that about 4,860 homesteads or families have been affected. Out of which 1,283 have been displaced completely. Looking at it, we have close to 30,000 people who have been affected by these floods. We've already lost 4 people during the Sindo incident last week. We had 2 injuries, and many of those people also are displaced as we speak. Apisas mag Kenya Red Cross kod mago mawuok e sirikand kaunti ni wacho ni kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko pod dwarore ne familia masani koro jot e kembe ma opogore, kendo dwaro nitie mondo migepe mag sirikal oti kanyakla mar reso familia go. As Kenya Red Cross, we have tried our best to resource mobilize to support our people with the immediate needs. We've supported wash interventions, ensuring that our people have clean water to drink and to use. We've also done non-food items distribution in this camp and other camps, and today we are doing food distribution, assorted food distribution. We will continue to resource mobilize to support our people. We will be here to monitor the situation over the next few weeks, even as the rains continue, and we'll continue to mobilize our partners. This is very much a multi-agency effort. It is something that as a county we cannot do alone. So thank you very much for your support. As county government of Homa Bay, looking at a permanent solution to this flooding in this area. We are working very closely with the national government to ensure that the 14.6 kilometer stretch of River Miriu from Nyakure to Choe is put under dike. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Wadoga nemba kama na chiko seche mwachako ni giko ne ng'anyo mar lakteche mosekawo ndalo 56 orumo ayanga odiochieng' makawuono. Maendi bang' sirikand counties, migawo mar thieth kod riwruok mar lakteche KMPDU goyo sei e winjruok ma gichano chwalo e doho mar Labour. Gichopo e winjruokno e dwaro 18 kaachiel mar lakteche mag jopuonjre interns to girito ng'eto mar doho mar Labour e kaunti ma Eldoret mondo chiwnegi ng'etono bang' ndalo 60. We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. We have decided to take the promise for the last time. But as we take this, I must say that one of the fundamental issues, that is the matter of doctor interns, is still pending. This matter was filed in court in Eldoret. This matter has been part of the conversations. All the doctor interns, that is the medical officer interns, the pharmacist interns, and the dentist interns, will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. Bas wadhi yu moro machuok waduogo to wageno ni wabro yudo Davji Atela daktari ene jagoro maduong' e KMPDU mondo winjane to giwinjore nang'o e wach margi mar dok e tich bang' seche 24 mag lakteche. Giwacho ni nitiere moko mapok giwinjore, wabro winjo ni to koso bi nitiere ng'anyo moro madhi biro kendo bang'e warite mondo kochop e studio ka to mane mbaka mbro go kod, lakini sani kik idhi mabor ahinya nikech wadhi mane yweyo moro machuok waduogo to pod wan weche manyien mabro kelo iri kae. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Talking of piny makoro sani endi wantiere ni endi. Nitiere technology mang'eny mobiro ma kanya sani manyalo konyo jopur ahinya kuom puro maber kendo puro piyo piyo. Piny koru to rugi mage.
Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro muge jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik Number 1. gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo, giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo ka ginyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu, to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka ndikoro wendo modhial Dr. Davji Atelo osechopo kae ne jagoro maduong' mar KMPD. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Uwinjoru nang'o gi sirikal? Sema wasebedo gomo ore ng'anyo ndalo 56 to wasebedo ka wawuoyo gi sirikal, lakini sirikal osebedo kotimo tama gik mane odwaro. Kane nyoro gole chieng' kane koto wachinyo miwa ndalo 48 mondo wawinjre. Alo ka sirikal bet koro dwano winjore kinde ngeno ka onge okwanya doke e tich koko winjore kodgi. Koro wabiro gwinjruok ndike mang'eny ndike magimiyowa kaka wach mar ndiko dakteche 2,000 within 1 year. Mwenga pokne gitimo nyaka ne check devolution. Man wadhi nishona team. Wajijire wach mar postgraduate doctors opuro chul ne fika mondo gichul be immediately. Wajijire wach mar registrars matiyo siptende matiyo mang'eny to chul ka mondo chul. Wawinjore ni wach ni osiptende gi nyaka bed gi weche mag yedhe mondo jo thiedhi. Koro magi achiel kuom mawinjore gi sirikal. E wach mar medical cover be winjo ni koro gidhi keto ne dakteche maonge medical cover ba dwe mar 7 tarik 1 kama. Gima pod wayware kod gima pok wawinjore en wach mar doctor interns man to tieko. Ne wanyiso gini pesa mang'eny chudo gi cha ne dhi violate CBA wa. Koro mokwongo mano ni koto oseng'ado oko ni kik tigo. Mar ariyo wanyiso gini koro wano insist nyaka gitie CBA. Koro ndalo 60 pod winjo wach ni onge daktari moro manyien mar intermediate ndeki ni mar nyaka wang'ini gi follow up CBA cha. Koro mano en wach moketenge, lakini dakteche mano bende di chon mondo or koro ok dhi or sani. Nowacho ni mae gimomiyo kudhi chungo ng'anyo maru. Wach mar dakteche matiegore miluongo ni interns. To koro sani uchungi kapok but gini undhogo interns. Wachungi ni ya gimokwongo nwani wach mar odo wadhi court. Do no wito wach mar 70,000 mugolo oko. Mar ariyo ne sirikal maduong' gochunegi kijendegi mondo gidhi posting gi pesa matin cha. Koro macho wadawe completely. Mar ariyo ndalo 60 giwacho ni nyaka gino bende osetieki. Koro magi matimo apa ndalo 60 ginyiso budget process mag dhi mbele ni. Koro wan gadier ni dakteche mag interns gini kaya manya ko dar tim margi. Mar dek triba ingeni kaka to golo baro mar ng'anyo. To nyiso ni ok onya ng'anyo kendo. Koro ka gik mowinjore gi sirikal gi ok odebene gini ma winjore awinja.
Kako kiloso wach interns kaka unjira lo 60 to kiloso weche gimo unjira kono gete to koro wabu go kendo Mateni wacho ni pudu nyalo dok e ng'anyo kendo wanyana wanyaka kaponi ogitimo gigi luore gi mona wadwaro mondo tim tich to lecture nego beni dok e karango abasi program ngwen mano kiny godhiambo mano rucha Chako miyo diching mora chia. Yeah, don't go to travel mo ginyini mo gidonye tich. Ko nyaka ben chop. Jogo mani machiegni gi kundi tich. Mago ya donjo tich, na do kin, yes. To gir ng'anyo mokoro odhi chiegni dweche ariyo ni. Jopiny oyude ang'o? Gima kwongo ma jopiny oyude en dakteche. Ng'e daktari ko ndiko hospital, daktari ok thiedhre. Thoth osiptende ka jopiny odhi to gibedo seche apar kapok gireno dakteche. Koro ko nigi chik mang'eny hospital, so ni giboyo ang'o? Boyo dakteche. Mano kwongo. Mar ariyo, wachako odobe gi program med interns gibi. Program kuru maniso ni mage ko deksecho ka dibedo kalo fa deko hospital Kenya ka wachako meda. Iso ni mano wathieth dibedo maber. Mar ariyo wach mar hospital bedo maonge yedhi cha. No wacho ni okwoda ni daktari bedo kuhini thagore ni ko eno jatuo to odhi ohinyore. Koro mago gik ma ng'adhi konyo en japiny. Koro mina wacho ni ng'anyo mwang'anyo ni en ng'anyo mar konyo piny molo kaka konyo dakteche. Mar adek en daktari ma en motivated michulo msache manyalo manigi fwayane manyadhi tich ng'odhi konyo hospital kacha en japiny. Pesa matin mogik mudwa kawo ne interns gi ununyono rundi udwaro 206,000 sirikal nowacho 70,000 pono ni winjruok onge ye ka ubro timo nang'o. Ing'e macha en chik onge wach mar winjruok en gima iluwo nwane ng'anyo ne gikalo chik manoketi to ne gitime kigin mana gidhi gibukro bukani gidogolo mshahara 206 to 70 koro sani dogo no chungo mano mkemo nyaka wang'i ni odok 206 kacha to kaponi gweno wawuo to ne gweno wuoyo ma ginyiso ni ang'o gikelo nini margi to wanawacho ni kwanza pesa michulo ng'no tin kabisa ni mar tije magitiyo mo hospitende mag counties gi hospitende gite gi generate more revenue ne hospital. Sani nitiere jood bura makelo chike maketo jotiegruok te e piny Kenya te mondo chul maromre. Yeah. Chik ni kokalo to dhi timo nang'o. Ing'e magi ok jotiegre magi dakteche mosetiegore. Nitiere pogruok ang'e ni dakteche jomosetieko chul. Moyudo odhing. Koro gima wadwa tim wadwa ng'iyo ne ni wadwa loko paro. Nikech magi wasebedo katimo higni 40 mokadho. Ni waka dakteche otieko to gitiyo. To ok en Kenya kende en piny mangima. Ma apprenticeship margi kata internship margi puro gi internship mag jomoko gen. Ma jomoko gitimo attachments gi mondo wagidhi mbele to ma gin osebedo graduate mido othing ko gidhi time. Ndalo 56 mosebedo ng'anyo ni ang'o ma koro lokore sani? Gimoloko ni koro winjogi sirkal oketo winjogi ne giwacho ni gin joma nyien but again sirkal en ana macha but ging'eno ni ok watematema miyo gi threats wan serious watimo gimoro nyaka time koro kata mana mosign kod gigi ne gin atbani mano miyo okawo ndalo mang'eny nikech nok gidwar commit iglo ni i-commit ka gin sure to kaka koro gise commit ni wakete court ot madowo nyaka timgi mar wan okolwa ni ng'ato nyiso wanyisa ni uwinjoru tiyo sei to giwa ok gitimgi. CBA mano dwaro ma 2013 cha embe koro kete chik. CBA ma 2017 2021 kosmo 2013 ene chik manyaka tigo sa nyaka wabed piny molok machielo koro ji ndalo 90 wadhi bedo piny mwandik CBA machielo koro ndiko CBA machielo wandik machielo bang' ndalo maniso ni machielo manyien mwandiko ni be nyaka ng'e wach mar inflation manek piny ka. To koro ka onge winjruok ema nikech gimomiyo wapenjo gimomiyo nune ng'anyo ndalo 56 sani koro winjoru to winjruok uni en mana winjruok mapok okete tim. En mana winjruok ubedo piny to winjoru. Koro ang'ane mono winjoru chon to kata sani CBA miwacho bang' ndalo 90 ni po nono ni ok ondika kodwaro udhi ng'anyo kendo. Sirikal ema notimo tama giro go winjre kod gi chon do gitimo tama koro ma en winjruok mano bedo otim gi do court emotimo. It was court coordinated negotiation. Ni mara kwa wana watimo ne court ng'eyo. Koro gimwa winjore ni en chik. But ka ng'ato ka gitimo gidhi bedo gi contempt. Mane gi machik ka mporo gi machonja. Ma be nigi sebedo godo chon. Matino mane gi sebedo godo chon. Mano ok dhi bedo ango. To koro manyiso ni emo mi wanyiso ni koro wadhi ng'iyo. Wang'ore kere ng'ato jomutiyo seye gigo emo botero gi contempt. Wano ka bidhi ni wacho ni sirikal te. Wayabo ng'eyo ng'ani en NCS mar health en chair mar council of governance en ng'ane motimo gini. To watch mag promotions mag counties ka wadhi ng'e directly. Koro sa no dadi legi dogi achia kila county mondo esho ni gigi otimore. Ni mar most thoth ne gitimo miyo ji
promises mo Kenya timo. Waro ngini gigi otim. To kata king'iyo mana CBA wan gono. CBA no kubedo negotiated kana ji nie gomo. Ikungu winjoru kabisa gomo rumo bang ndalo 100 ba 2017 then obedo piny ndalo prochiko ko watimo gigo. Mano watimo sani ni. Ntiere winjruok moko mane dwaro kuom county achiel kuom gi en jakom mar county iluongo ni Anne Waiguru no dwaro ni mondo duok joge mano riembe tich. Yes. Mano Kirinyaga. Mano be no winjruok. No yie duoko gi kaso kendo wadhi nyaka court. Court bende wan gi no watere contempt of court. Manso ni kore ngeni no wapasu wegi strike lakini watie court be machine dhi mbele. Makoro bando be sewi. Komano awinjore. Wach mogik makore wego do jopiny. Wasebedo ka enyore ndalo wasebedo kwa dhao kwa nigi lweny gi sirikal ok ne wanduwegi ne mar jopiny ne mar daktari ok thiedhre daktari thiedho jopiny to daktari kondiki to gima dhi winjo maber gi jo Kenya omiyo koro wagone giero kamano kuom riwruok kodwa mondo sirikal matimo tama sirikal ma kiwuoyo chalo nga wuoyo kidi mondo yiwacho watimo mano ngone in terms bo yegi wacho mar winjruok yani gima timo ni sal ka gima gi ok konyo gi because ngene ok understand ingeni ka wane ndara wat demonstrate at mbele kama ne to ego gi magina ni that gis interns gi kor mine was gi mine deep to us to wangeo process wangeo ni wadhi mondo gibet posted immediately kor no serikali wacho ne gi pressure kor giduoko pesa gi piny to wadagi koro jiteno ngani ni ket jin kasko sani eno ko wacho ni koro ni wayibra bicho watamore to wacho ni koro kudomi ndalo 60 gi okolene bedo ko to rito ndalo 60. It is easier kaji yodok to the approach to wangi ni ogenyo de onge mamono wa dok nganyo ka gino gaka jogi okiuka gini to onge gimonya wacho ni koro wadwa dhi wach do mondo tim los gini kwa dagi wenyo wach do ko ngenya ke balance gigi to adier mano gimona achiel mar chuny daktari mora manyaka tim maka sirikal okelo pesa ma okoromo gi 206 to beto ng'eny moloyo 70 udhi yie dok okwanya yie pesa okela okpona gi nyaka bed gi winjruok ke kala CBA watimo wacho ni ne winjruok mano bed piny majonjore koro ken gima ngat par okoda ke pach ngato nyaka bed winjruok mate ni winjruok mar chungo gomo ni en gima mana masani ok en winjruok ma ochwere ingene waketo framework e winjruok ni mar 60 days 90 days ndalo prario ekimono gbenitimoge ko ngini wang ni ukuda inso gini gimiwa no wacho ni gimiwa promises mo getive to ma ngechka ne gimiwa watu kanonya follow up ko follow up ne chuno nyako gom kendo ndalo mang'eny mogik muketo ka ndi ndalo 90 mwacho ni koro ida nyiso jopiny sani ni dweche adek gilos gigi nyaka los ka gigi ko losore dweche adek ni to chako dok yene gomo en right of ngato kaka right to life so it's an absolute right mo kenyal do doko pe nyaka da gomo godwe ko manyien ka gimo ke pod yuang mai do kala go engage one is your right yes but there is no limitation whatever the place it's a constitutional right. It's just like right for association and all this koro samajo ngato temo no owen koro itiego kenya dok no as long as une union onya dok sasa ka giyo kotim ero kamano Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPD wacho ni sani to gichungo wach mar ng'anyo to pod gin winjruok moko achiel ariyo adek ma pod gi yware godo gi sirikal medo matin ka ado medo ngeni wabo jo Kenya ka hinyore wach flood mar cholera ni bene dakteche winjo late ne gi winjo late ahinya ka ji thagore wach mag floods gi kono nyako balance be to joma wacho ni sirikal osoyie mfuko to obera ndi jomoko sore ufuko ji nyawaja wacha lakini jomoko sore ngoa ufuko ikwele ufuko ni sawa mandalo probichi ga ochiel dak ne so yacho kamano wadi yu wodugo mag daka bate Dial *487*3# to get this song.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Triza Wanjoi mawuok Mathira e kaunti ma Nyeri kod Jessica Chelule mawuok Bomet e joloch mag tugo mar Skiza Chapag yudo $50,000 moro ka moro. Joloch go bende yudo thuolo mar romo gi jawer mar Injili MC Solo kata Max Solo e studio mar Citizen. Skiza Chapag gero talanta mar jower e pacho ka. Tugo no ni kod draw 2, achiel mar $50,000 kod machielo mar $100,000. Mich maduong' mar $1,000,000 ibiro mi jaloch e giko piem. Sitanisaidia sana juu niko na watoto shule. Itakuwa karo ya shule. Karo ya shule. Na umesikia rais ametangaza na wizara imetangaza kwamba wanarudi shuleni Jumatatu. Kwa hiyo wewe karo si tatizo tena. Hapana, si tatizo. Jamani, Teresia Wanjohi tayari amepata pesa shilingi zake 50,000. Nilidial *487*3# na akanipatia manyimbo nyingi nikachagua na nikaendelea nikakuwa na manyimbo nyingi. Every day nina make sure nimeweka pesa. Mashallah. Ndio ikue active kila siku. Nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin na nikafurahi. Heko sana. Namba ni *487*3#. Ukiweka uweke wimbo utawin. Miti marod bura mamalo marango weche mag aluora kod kunyo mwandu mawuok e buolo
oromo kod jokunyo mawuok e kar chung' od bura Michael Omani e kaunti ma Kakamega mar kawo pachgi katudore kod paro mar chik mar kunyo mar higa mar 2023 kapok otimne lokruok. Komiti no kotelne kod jakom margi ma bende en jaod bura ma Nakuru Town East ni David Gikaria wacho ni gisechoko paro mar jokunyo ka paro mar gero kama inyalo none rang'eny mag mwandu mawuok e bwo lowo wuok e lela. Jaod bura Michael Omani Bernard Shinalu wacho ni gibiro dhi nyime gi tudore kod jokunyo kendo paro gi duto ibiro nywandi e chike manyien-go ma ibiro pedhi e nyim od bura. Hakuna sheria ambayo inaongea kuhusu gold processing in this region other than South Africa. Kwa hivyo ukikosa kotini hakuna korti unaweza enda. Mpaka South Africa ukikosa huko umesikia mpaka Britain. Sasa huko utafika saa ngapi? Hata mambo ya kuanza kuraise pesa ya ndege. So kuna wale vijana wanakufa, kuna wamama wanakufa pale, mambo ya insurance. I think it is important for us to address the insurance issues that we will. Rais wetu amecommit ya kwamba he wants to revolutionize the mining sector. Na si kusema anakuja kuwaondoa, anasema huyo artisanal miner mdogo asaidiwe apate maarifa zaidi, vifaa zaidi, so that you can be able to scoop so much that you can be able to scoop. Kocha mar team mar Kenya mar jotugo manie bwo higni 17 korka nyiri Mildred Cheche olando kweth jotugo madhi Ethiopia tugo mag laro thuolo mar dhi e World Cup. Team no osebedo ka timo rako e alap ma Dandora ka Cheche wacho ni en gi yie ni jotugo moyiero dhi chung' ne Kenya maber. Team no ting'o jotugo 23 mamoko kuomgi odonjo team no kuom thuolo mokwongo. Tugo no dhi bedo Addis Ababa tich abich tarik 10 dwe mwantiere ni. Jaloch mar mita 100 e chikruok Sigingi Rukia Nusra norieny tuke mag jolweny manobagi Ulinzi Sports Complex. Maendi en odiechieng' mogik mar piem makamano e ng'wech mar mita 100 korka jok machuo. Kibiwot Kandie bende noloyo e piem mag mita 1000. Piem makamano nokelo kanyakla jolweny mawuok e barracks duto mapacho kaendi. Kandie nonyiso mor mare kaluwore gi loch makamano. Ni timu ya Laikipia Airways. Already I have competed in Commonwealth and World Cross Country, so what remaining for me is Olympics and World Championship, which is my aim now for this year is Olympics. Kutoka hapa tukienda nationals, expect a new national record from me in the 100 meters hurdles. I'm actually planning pia to qualify for the Olympics, because if I hit a sub 13, that's a 12:99, I'm capable to go. Jariembo maberie maloyo mar nyamburko mag piem e Africa Karan Patel wacho ni oikore ne Africa Ugandan Rally tielo mokwongo. Piem makamano dhi timore giko dirani e piny Uganda. Tim mar KCB mawuok Kenya ibiro chung'ne kod Karan Patel kod jariembo wadgi Tusaf Khan. Joriembo maromo 37 mawuok e tung piny ngima dhi yuoro e piem makamano. Patel wacho ni geno mare en yudo loch kendo nyiso piny Afrika mangima ni pod en e thuon e piem mar nyamburko. Bas wawe chenro mar rang'ichwelo kanyo ka Nyasaye yie to biro duogo kendo kan gi Belinda Adhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa to nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanderesa di